Abone mano paro maliw kendo en paro monego beni donjo e it rawere mondo mi giyud konyruok kowuok kuom jotelo ma opogore. Ka wadhi nyime en ni moko kuom jodolo mag kanisa mag roho e kaunti ma Migori oseyo josiasa kuom tiyo kod rawere kelo koko e kuonde siasa, ka giwacho ni josiasa monego se kuom medruok mag rawere gi ma idendo kaka goons. Jodolo gi ka otelnegi kod Archbishop ma Musanda Holy Ghost Church of East Africa Julius Owiti giwacho ni josiasa nitiere kod ting' maduong' e geng'o koko mag siasa ma ikelo kod rawere. Gikwayo rawere mondo otegre kod josiasa matiyo kodgi e kelo koko e kuonde siasa. Siasa makawuono dong, siasa makawuono ni en siasa makelo chandruok, en siasa ma masira opong'o iye, en siasa ma weche maricho opong'o. Omiya kwayo jo siasa ni kaber to gibed joma beyo kendo gigo siasa mamuol makelo ne piny mar Kenya kwe kod dongruok. Mara to wadhi goyo, ok wanyal weyo mak wagoyo, ta wakwayo ni kwagoyo kura to obedi kura man gi duoko, nikech wambe kwago kura to kotimnwa gik ma mwaneno kod wang'wa kaluwore kod kwayowa mane kwa mor kod kura machako biro higa manyien. To say, as a church, we condemn the goonism that is going on in our nation, and we believe, because we are observing, this goonism is a creation of politicians, and they are the ones who go ahead again and cry about goonism, yet it is their own child that they have given birth to. So we want to call upon them to take responsibility. Gikanyo ema kao yweyo mara mokwongo